Ramogi ten piny Uganda Yoweri Museveni bende nitiere mano kanyo jatend piny kayango gigo ma ogeno ni biro timore toka oseger kata tiek gedo mar gach okolo manyasani SGR nyaka boma ma Kisumu nyaka tong' mar Kenya kod Uganda. Kweth mabalo kod piny owacho dhi nyime kod sundo duol mochung' ne yiero IEBC ono ng'ado korak mar kambi mochung' ne masinde mag tayo yiero gi lony manyasani mong'ere kaka SMARTMATIC kaka yo mar bedo kod yie e wi yiero maduong' mabiro. KALONZO kaunti ma Makueni ogayo mawayo past bin KALONZO Musyoka jatend duond bura mar DPK Eugene Wamalwa onyenore ni IEBC ok bago yiero maratiro kod kambi mar SMARTMATIC magiwacho ni oseyudo sewe pinje mamoko. Gilero ni SMARTMATIC ne yudo kod chilo mag chiwo soya e piny Philippines kabende giwacho ni masinde mag yiero mag kambino ne obedo kod ng'ikruok e kinde yiero maduong' e piny Uganda higa mokadho. IEBC must completely sever all ties with SMARTMATIC, a globally discredited company. Any continued engagement signals a compromised election. Chief Justice Martha Koome must expedite all pending general election cases before the High Court, especially those touching on unlawful procurement of electoral materials. The outcome would directly shape 2027 preparedness. Hata sasa America, there is new evidence how SMARTMATIcs is being manipulated. So we are repeating today, vile IEBC hawajatusikiza mambo ya SMARTMATIcs, marjana menda, SMARTMATIcs bado iko. They want to retain a discredited technology ya Venezuela waibe ikura. Sisi hatutakubali. We cannot go into next year's election with a discredited technology ile ambayo imeletwa na watu wa SMARTMATIC. We cannot, and therefore the judiciary, which is our last line of defense, must move with speed and ensure. And we are not asking to be favored. We are just saying, please ensure that those disputes are prioritized so that decisions are made one way or the other. Yakwaro magwado ke weche manyo timore paundeke manyoro mana Wilson duol mochung' ne